women rep kata jachung mar county e od bura mamalo oonge kod thuolo mar oversight. Thuolo mar oversight unemo miyo. Kopogore gi governor as an individual, dhano ma en Gavana Johnson Sakaja, nitiere jok mathoth mane okeli assembly maru mogo gi kogno ma unemo podho ni ng'ane gi ng'ane romo bede telo. Gin tu tiyo kod gi yo machalo nade ma uting'o jo iluongo ni jotend migepe mag county ma bende samoro gi chief officers ma bende ng'eny ge magin joma nitiere kod sei emko kuom chenro madhi nyime e county ka upogoru gi icho governor kende wuon Kamwanda to joma moko gi ginto utudru kod gi machalo nade umbe ugwelo gi mondo upim kod gi wach penye ni department mari mar weche mag udi kuom ranyisi ok dhi maber. Department mari mar weche mag pigo dundu mag minyaga e boma ma Nairobi ok dhi maber. Mag be utimo koso en mana governor emo ichi iwinje tie ndalo mane waketo makata mana committee mar park ne waketo oversight motegno ahinya and ne wa sacrifice every interest marwa mondo wane ni jo Nairobi oyudo service madwarore. Lakini gima timore ni yudo ni samoro sabotage wuok ka gitiyo gi nying jotelo maonge assembly to giwacho ni my party position ni ok onego bed ni penjo governor position matek. Makoro ne wa insist mwadhi nyaka e mbele senate sama governor dhi e senate mwadhi kode no gola e committee no. Ama no goli? No gola e committee speaker. Omi wacho ni speaker olokore youth wing mar governor. Get speaker onego bed no allow debate. No, by rule of an assembly mora, the speaker is blind and deaf. Manyiso ni speaker ok nyal tiyo gi judgment mamare wuon mar decide ni ok odwa winjo wach no. Members onego debate. Ka ng'ato rwakore marach to speaker ok wuog ni aneno ki rwakori marach. Speaker rito member to raise a point of order. To speaker neno ka ng'ato wacho ni point of order to penjo members ni uparo nade. Orwakore marach koso korwakore marach. To speaker ng'iyo rule book mare. Koso ng'iyo rule book mare oyudo ni kaka jo piny wacho kaka jo members honorable members wacho ni adiero orwakore marach. Mane kaka speaker timo. To kochopo kama koro speaker decide ni motion ni biro, statement ni ok bi, bill ni biro, bill ni ok bi. Iyudo ka nitie problem. Makoro oversight moro manyalo timore ma important onge. Waziris, wan gi chief officers waziri gi wacho ni sani orders gi wuok kum jari mantie office governor ma Riverside. Main David Njoroge gi Osman Khalif. Nika gitima gimoro ma jari ogogosi. To magi gin osiepe governor. Gin substantive position moro chief of staff gi moro nitie gi position moro ma bok understand kada iluongo ni liaison officer. Iwinjo. Baso governor mwatiyo go ni otamore appoint a substantive ngini ngat ma senior ka koro karane governor ne tiyo marach ngat ma senior most manyalo tiyo maber e county ma you hold mine ochalo head of public service but at the county level you only county secretary nyaka ne wadonj ka onge substantive county secretary maiso ni okodwa appoint ni neno vihiga nyocho appoint gimoro mafani monge kare constitution miluongo ni deputy county secretary. Bango appoint deputy county secretary, county secretary himself. Gik matimore counties gi samoro fani. Otamore appoint substantive county. Manyiso ni jok moketo kanyo te odwa ni gibed e komaliet ni gi act sate. Koneno kok itim gimo dwaro ni to thuli oko. Ma en gima rach ahinya en yo manyiso ni nitie mibadhi moro mitimo ka kata accountability moko dwa. Ok odwa ni mondo jopiny ohold to account. Memo paro ni timore gi governor ma wan go sani ni. To ne wan gi opportunity. Kich ni governor ma wan go tin. Ngene en ngatin, jagni 38. Pod ngatin kabisa. Makata ko wuok e siasa ka wuono. Ko duogo after 10 years, odhi bedo mana gi 48 ken. Ko wuok ka wuono oduogo after 15 years, pod odhi bedo mana gi 52 probably 53. Iwinjo. Koro en gima leta ahinya ni nyithindo ywako koko chacha ni wan Gen Z, wan jok matindo, miwa chance mwabede telo. To nitie jatelo kae motelo ni Nairobi, which is the Kenya. E chuny Kenya, e chuny economy mar Kenya. To timo tich marach. Oko perform, oko nyis ni en gi skills monyalo run economy, oko involve stakeholders. Nitie nochako mabero yao ginene creative sector, go picha gi. To joko picha kane se yao maber to nyisi ni waket controls. Kech kochopo Jumapil tine no ka koro nyithindo chalo ka gi act pornography e chuny town. Ok en gima ber ahinya. Ka chieng' moro gimoro maundu moro timore e chuny town mo inyo nyithindo go eko bowacho ni wakawo action.
lakini sani nonego kala code gi them, nonego migi rangi moro mwacho ni jogi orwako green, wang'e ni gibede street ni, jogi orwako red, gibede street ni, jogi nigi namba ne, ng'at mago picha cha wang'e ni nyinge Ochieng en number so and so and so. Ki enter number no, QR code no, a system mar inspectors go, tinyalo ng'iyo ni Ochieng no bedo registered ka, nonyiso no time teach street mane, iwinjo. To ok en gima ber ni structures gi governor ok dwa. Kata mana management mar garbage collection ok en gima osetimo maber. Ki wuotho kata ka Wangware kacha along Gitanga Road, ibono ka garbage opuk kanyo. Kidhi Waruku, ibono ka garbage opuk. Dandora dump site no winjo ni omanyo Chinese company moro. Omiyo tender. Chinese company ni kigugue tiyudo ni World Bank no bane in Ethiopia, mano chako project machal kamano under World Bank support. Mo oonge gi knowledge. Kisomo World Bank report no mantie internet, niso ni oonge gi knowledge, oonge gi skills. They have never done such a project ever anywhere. Kaka nobedo single sourced, mo miye project nyaka sani okwang'eyo. Okopani en gima timore maber. Oh, it is not personal against Sakaja. Kara no bed man ingeni public service oken ka private business. Public service en tij jopiny. Itiyo ne jopiny. Gimoro amora mitimo, remember jopiny. An jomoko jopiny odhier mamoko sweka. But